Kisumu kama iwacho ni geche geche ma nengogi tek ne omol e bomano ma Kisumu kinde mane jodito mag piny owacho kaachiel kod jotelo mopogore opogore ne oyuoro e nyasi mag Madaraka Day mane otimore e boma ma Kisumu odiochieng' manyoro. It oboke mar ang'wen Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne oseyo migawo mar doho ma pacho kae kuom chungo chenro mar timo lokruok ne pend chike ma pacho kae kokalo e bil mar BBI, gino mane owacho ne odhi ataro kod dwaro mag oganda ma pacho kae. Ker ne owacho ni chungo bil mar BBI kata chungo chenro mar timo lokruok ne chike ma pacho kae kokalo e bil mar BBI en tamore dwaro mag jopiny. It oboke mar auchiel en ni seneta ma Baringo Gideon Moi ne odhi limo ogaye mar ODM Raila Odinga e dalane mar Riat Hills e bomano ma Kisumu motelo ne nyasi mag Madaraka Day. Seneta ma Baringo kendo jatend duond od bura mar Kano Gideon Moi ne otimo limbe ne ogaye mar ODM Raila Odinga e dalane mar Riat Hills e bomano ma Kisumu motelo ne nyasi mag Madaraka Day odiochieng' manyoro. Gideon Moi ne otimo limbe ma kamano kotene kod jotelo kaka jaod bura machon Mafunyula Paul Otuoma, jatend migawo mar weche mag pi e piny Afrika ma milambo miluongo ni Lindwe Sisulu kaachiel kod Nick Salat mano jagoro maduong' mar KANU. It oboke mar abiriyo loso e wi mor, chia kod lweny mane okwako gwenge mag Kondele e kinde mane jopiny e kinde mane jopiny ochungo safar kata motoked mar Ker Uhuru Kenyatta mondo olos kodgi e gwengego ma Kondele odiochieng' manyoro. Jopiny en kod mor mokalo kendo ne gichungo motoked mano safar mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e kinde Kondele mondo olos kodgi gino mane omiyo obila otiyo kod iro malungo pi wang' mondo otheg oganda manyoro omuomore kendo dwaro moso jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e gwenge mag Kondele odiochieng' manyoro. Ito oboke mar boro pod loso mana ewi nyasi mag mashu, nyasi mag Madaraka Day mane obagi e bomano ma Kisumu odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 10 nyaka ito oboke mar 11 loso mana ewi nyadhi mag Madaraka Day odiochieng' manyoro. Gima nyaka wayiere ni Madaraka Day mane otimore e boma ma Kisumu odiochieng' manyoro nye en one of a kind. Nye en a top notch performance kowuok kuom jogo ngolo mag Benga kotelne kod Laktar Osito Kale, Dola Kabari, Linet Aluoch Pamba, Musa Jakadala, Fredi Jakadongo e kind jomamoko. Kama gima nyaka wayiere en ni nyasi mane otimore odiochieng' manyoro ne gin one of a kind. Ne waneno top notch performance kowuok kuom jogo ngolo mag Benga kaka Dr. Osito Kale, Dola Kabari, Lady Linet Aluoch Pamba, Fredi Jakadongo, Musa Jakadala kaachiel kod Engineer Wuod Phoebe manye ogoyo ngolo mar atari kendo omoro jotelo kotelnegi kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod oganda mane oyuoro e nyasi mag Madaraka Day. Pok kuom nyasi mag Madaraka Day maseneno, pok aneno nyasi manyalo pim kod mane otimore odiochieng' manyoro e boma ma Kisumu, kendo oganda bende nyiewo nyiso mor margi kaka ne girwako jatend piny owacho Uhuru Kenyatta, jalup ker William Ruto, gai mar ODM Raila Odinga kod jotelo duto mane ochopo e nyasino kane girwakogi kod mor kochakore e gwenge mag Kondele, Mamboleo nyaka Kenyatta Sports Ground. It oboke mar 14 en ni duond od buche maromo 1000 jotelo mopogore opogore oseoro kwayo mar ni ondik duond buche maggi motelo ne yiero maduong' mabiro. Iwacho ni chakruok yiero mar higa 2017 chakre yiero maduong' mar higa 2017 duond buche maromo 1000 e pacho kae oseoro kwayo ne Registrar of Political Parties mondo omigi thuolo kaka duond od buche kata omigi registration e pacho kae. It oboke mar tuke kama pod loso mana ewi Chelsea mane osidhi kaka joloch mag UEFA Champions League. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation kendo thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni Uhuru revisits BBI. Uhuru revisits BBI. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro e kinde nyasi mag Madaraka Day bomano maduong' ma Kisumu ne oseyo mokalo migawo mar doho kuom tamore chenro mar timo lokruok ne pend chike ma pacho kae kokalo e bill mar BBI ka owacho ni ma en dhi ataro kod dwaro mag oganda ma pacho kae. Ker ne owacho ni okang' mane joyal buche abich mag doho mamalo kata High Court okawo mar chungo chenro mar timo lokruok ne pend chike ma pacho kae kokalo e bill mar BBI en gino madhi ataro kod dwaro mag jopiny. Ne owacho magi e kinde nyasi mag Madaraka Day e bomano ma Kisumu odiochieng' manyoro. Ito oboke mar adek loso mana e wi nyasi mag Madaraka Day kama moko kuom oganda ne otemo ketho security protocol mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e kinde ma ne gin kod mor mokalo mar moso kendo twak kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta achiel kachiel e kinde mane otwak kod oganda e bomano ma Kisumu. Moko kuomgi bende ne otemo chopo machiegni kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e gwenge mag Kondele e kinde mane owuok e boma e kar e kinde mane owuok e paw tuke ma Jomo Kenyatta International Stadium. Ka odiochieng' manyoro bende nyasi mag Madaraka Day ma Kisumu ne omoro oganda ka jothum marahuma Osito Kale ne omoro oganda mokalo kod thum mare mar Asembo Piny Maber. Dr. Osito Kale kaachiel kod Dola Kabari, Musa Jakadala, Linet Aluoch Pamba kaachiel kod Fredi Jakadongo ne omoro oganda mokalo kod thum mane gigoyo e kinde nyasi mag Madaraka Day mane omiyo jotelo oyungo nungugi maratari kotelni kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Ito oboke mar ang'wen loso e wi twak mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ogolo odiochieng' manyoro kama ne oseyo migawo mar doho kuom dhi ataro kod dwaro mag jopiny e wi chungo chenro mar timo lokruok ne pend chike ma pacho kae. Ito oboke mar abich jalup jatend piny owacho Uhuru William Ruto Jalup jatend piny owacho William Ruto ne onyiso jotelo kaachiel kod oganda ma pacho kae mondo odhi nyime kod luwo miyo luor migepe mag piny owacho kata independent kae. Ito oboke mar auchiel loso e wi twak mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro e nyasi mag Madaraka Day. Ito oboke mar aboro pod loso mana e wi nyasi mag Madaraka Day. Ito oboke mar 10 nyaka ito oboke mar 11 loso e wi mor kod ilo mane okwako boma ma Kisumu e kinde nyasi mag Madaraka Day ka jothumbe ma mag benga ma pacho kae Dr. Osito Kale, Dola Kabari, Linet Aluoch, Pamba e kind jongolo mamoko ne omoro oganda kaachiel kod jotelo mane oyuoro e nyasi mag Madaraka Day e boma ma Kisumu kaachiel kod ilo manyo oganda owuok kod oko mar romo kendo rwakogo jotelo mopogore opogore e odiochieng' manyoro. Oganda ne owuok oko kar romgi mar rwako jatend piny owacho Uhuru Kenyatta, ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jalup ker William Ruto, gino mane omiyo giloro ne motorcade mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e gwenge mag Kondele mar mondo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otwak kodgi achiel kachiel. Odiochieng' manyoro bende jolweny ma pacho kae ne omoro oganda e kinde mane gidhi nyime kod nyiso lony margi e weche mag fuyo e kor yamo ka gitiyo kod parachutes. Ito oboke mar 15 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar Daily Nation loso e wi chanjo mag COVID-19 tielo mar 2. Oboke mogik an kod oboke mar The Star kama thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni Kenyatta rebukes judiciary over BBI. Kenyatta rebukes judiciary over BBI. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne oseyo migawo mar doho kuom tamore dwaro mar oganda mar timo lokruok ne pend chike ma pacho kae kokalo e bill mar BBI. Ne owacho magi e kinde nyasi mag Madaraka Day e boma ma Kisumu. Ito oboke mar adek lose wi miyo moro ma sani koro otamore riwore kod wuon ode. kata wuon pacho mare ka owacho ni en oseriwo arus kod Holy Spirit mano roho maler. Mano wach ma bende yudre mana e Kenya ka miyo moro owacho ni en ok onyal riwore kod wuon pargi kata chuore nikech ne otimo arus kod roho maler kata Holy Spirit. It oboke mar ang'wen nyaka it oboke mar abich pod loso mana e wi nyasi mag Madaraka Day mane otimore odiochieng' manyoro e boma ma Kisumu. Mano bende it oboke mar auchiel nyaka it oboke mar abiriyo pod loso mana e wi nyasi mag Madaraka Day nyaka it oboke mar aboro nyaka it oboke mar ochiko. Ne en mor kod ilo e boma ma Kisumu e kinde nyasi mag Madaraka Day e kinde ma jotelo mopogore opogore kotelne kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ogayo mar ODM Raila Odinga, jalup ker William Ruto, ker mar piny Burundi Ndashimiye ne oyuoro e nyasi ma kamago kendo jogo ngolo mag Benga mag Luo Nyanza Dr. Osito Kale, Dola Kabari, Linet Aluoch Pamba kaachiel kod jongolo mamoko ka Musa Jakadala, Fredi Jakadongo kaachiel kod injinia Wuod Phoebe nowuok oko kendo omoro jo-oganda kaachiel kod jotelo gi ngolo margi odiochieng' manyoro. Mano bende makelowa e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris.